Aput muchune yiero commissioners mag duol mar yiero kod keyo pacho ka IEBC koro yango ni ji 37 noro kwayo ne lemo mar jakom ka ji ma kwan gi romo 1319 noro kwayo mar bedo commissioners mag duol mar IEBC. Matok rango matut jogo mane oro kwayo magi ne thuolo makamano mar ni nitie jogo ma bende ne oro kwayo nyadiriyo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, jatatije machon mar IEBC James Oswago kod mane en registrar mar Doho Ann Amadi gin moko kuom jogo moyang ni oro kwayo margi ne lemo mar bedo jakom mar IEBC. Ei ote margi, aput mochung'ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC gikono yango kwan jogo manoro kwayo mekgi ne thuolo mane gilando. Kwan duto mag jogo manoro kwayo romo 1356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo mar dwaro lemo mar jakom mar IEBC ka ji 1319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duolno. Jogo manooro kwayo ne thuolo ma jakom gin kaka mane en registrar mar Doho Ann Atieno Amadi, director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye, Dan Kano Juang mabende en japuonj mbalariany mar Africa Nazarene e weche mag chike. Ji mamoko gin kaka mane en jalup registrar mar Doho Francis Kisinja, Charles Nyachai kod mane en jatatije mar IEBC James Oswago. E kinde mane en jatatije mar IEBC, Oswago noyud kod ketho ma chiwo rak maromo bilion 1.3 ataro mar chik manyiewo masinde mitiyogo e kinde yiero. Kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manooro kwayo ne lemo ma jakom gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti ma Homa Bay bende otele kwan jogo manooro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63, kiluwe machiegni kod Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung'ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek matieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji adi mibiro yier ma dadhogi ne lemogo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.